be. Jochiw thieth kata nurses e kaunti ma Kisumu oriwore gi jowetegi e pacho ka mangima e ng'anyo mar kwedo lwasi marach mar tich kod deko mar keto tim winjruok mane gibedo godo gi piny owacho higa 2017 kotelnegi kod jakom margi kod jagoro ginyiso luoro margi ni chenro mar thieth kidek rochore mokalo e kauntino kod nono ni piny owacho rem tieko ng'ur margi ka giramo ni ngang' ok ginidogi e tich nyaka winjgi. Gikone duol mar Governors nyaka ketie timo girimiti mar dok e tich mane gikete kok higa mar 2019 ka bende gikoni nyaka jogegi mane ondiki e bwo chenro mar UHC ondiki e yo mongirore kaluwore kod winjruokno. Wan oko wantiere strike, wantie ng'anyo nikech nitiere gik manwadwaro to county government koriwore gi national government otamre winjowa. Winjruok manwaloso 2017 miluongo ni Return to Work Agreement. Nwawinjore gi COG mowasign nonego bed ni wadok e tich asto ginibe gitimo part margi. To ne gitamre 2017 nyaka sani gitamre chiwo luor kata timo kete tim gik manwawinjore. Gimoro amora ok dhi mbele. Osiptende man gi wards gima dhi mbele en jogo matuo mabedo discharge kadhi dala. Mago kende e jok ma departments matiyo. Ng'eny departments oselor, nurses onge tich. Kidhi MCH oselor, nurses onge tich. Kidhi casualty oselor, nurses onge tich. Kidhi theatre oselor, nurses onge tich. Wakwanya ka jopiny mondo mi giwuo gi sirikal, giwuo gi governors, mondo mi gi make sure ni gichulo pesa, gichulo gik kanwa winjore mondo jopiny kik chandre. And we want to say this to the president and to the COG chair, that they call the nurses the backbone of the health system. But when it comes to issues that are raised by the nurses that are supposed to benefit the nurses, they don't engage the nurses. They have to instruct those who they selected to the negotiating team. They come and iron out those issues that we raise on our strike notice so that we can go back to work if they really mean what they say in their campaigns.